Mana kono kitswa. Okonyal. Yo katiyo kode mane gima pano temo penji. No, itiyo kodgi e factory wa. Omiyo ng'ato ok nyal biro ni tiyo kode e factory wa to gionge kata mana gi barcode. Ma actually identify this barcode is for this particular chemistry. E kinde go duto nitiere wach nigolo gi pinje maoko. E Kenya ka jomage momi orak magolo nugi. Wano kwa miyo ng'ato orak. Ugolo gi Wane wasengiso smartmatic. Smartmatic ongiso wane one kwa biro magi gik mwabiro temo 1, 2, 3 including stickers. One wadwa neno ni gigo otim. We don't care kuma gigo wuoki. Mokwongo stickers are very small things. Ma jok ma smartmatic, jo smartmatics gieni tiyogo. Wadwaro ng'eyo ni miwa 14,100 Kim's kits. Mano bende giwacho ni gikelo. To gisekelo gintiere mwakwano. Apenji penjo moro kapok akelo Sankara. Nitiere wach mara Kim's kit gige go miketo kacha. Nitiere mar SIM card ni. Mutingo 3G gi 4G kacha. Nitiere SD card. Jope nyalo ni memory card. Matingo nonro mag oganda gi. Jomage ma kano gi. Jokmage ma rito gi. Mondo mikemiyo gi smartmatic. Smartmatic nyalo bedo kacha ka keto gi. Ka en IEBC mani kodi koso jo seamless makoro. No one mwang'iew kaka SD cards. The technology department. Emma ng'iewogi. Then mar MNOs. Jok mamiyo ilungo nango 4G ilungo nango gimiketo kanyo SIM card. SIM card. Jo Safaricom miyo kendo gendeko ni wamiyo alufu perabich or perabich gachiel or perabich, whatever it is. From this number to this number, mine is only for elections. Mine kato wadhi to Airtel. Bende miyo uma ma uketo a primary kata secondary card. To wadhi from Telcom. To Telcom bende miyo. We get them from MNOs. Yeah, magote. SD cards mago wane mwang'iewo. Nikech wamiyo gi to wawacho ni mae ni koro ketie county ma Kisumo. Jomage mukono ni oket county ma Kisumo. Jo smartmatic. Jo smartmatic tiyo kodwa. Gene magi keto koro nonro makamago kacha. Umiyo gi thuolo matimo mano. We are working together. What tiyo kodwa? Nitie jowa. Yeah. Umiya ng'isi ni mondo ung'e gini malong'o, un kaka jofwamb weche, biuru e factory marwa. Wan gi ji ma wandiko, mamagwa, our employees. To jo smartmatic bende nigi jogi magindiko makonyore gi jowa. Kamano. Yeah, to gin jolony in technology. Make mana gi kanyo koro Sankara. Aneno kindiko oboke buora. Lich buora ka. Watch very quickly your voting card. Kamano kaito Sankara olornwage kwaringo Kisumo to wawinjo ken babu to wadonjo weche manyien. Voting card to gi ID card. Kamano. You ka in gi voting card okochuni monde dhige station. Kani se register in 2013, 2017, 2021 and 2022 wan gi nonro magi the managi ID card kata passport mane register go kende. To ka ionge gi ID card tok bi yieni mondi vote. Koro you have to donjo e ye kachacha